Nyoro nodhiale kod osimbo mamalo mogik e pacho ka. Keni korka in ineno nade mich ma bende nodhial godo migosi Raila Amolo Odinga ma bende gisani koro nindo mano mar miye osimbo mar CGH mich ma bende waneno ga mana kimiyo mana jotend pinje ahinya ahinya e piny Kenya ka waneno ka jatend piny Kenya mokwongo nyaka jatend piny Kenya mar ang'wen bende ema nitiere koda osimbo ma kama. Gi wang'i ineno e yo machal nade Muga? Erokamano Sharon kuom miya thuolo kendo. To we mondo achak kamaendi mondo adonj e twak ayanga. Mana kaka isewacho, an Zachary Odhiambo Muga, an e jakom jodongo mar Luo mar Kodumo Clan e piny mar Homa Bay, kendo e piny mangima an e jakom jodongo e Luo Council of Elders mar Kodumo Clan. Asebedo katiyo machiegni ahinya gi jakom Raila Amolo Odinga. Nasebedo jakom party mar ODM kuom higni malach ahinya, kendo familia mar joka Jaramogi osebedo osiepna for long. Kane wawinjo ni wawito jakom, ne an gi familia na duto ne wakawo thuolo mondo wago ni Mama Ida Odinga mos gi joka Jaramogi mangima, kendo an gi chuny mapek ahinya kata biro e studio ka sani. Adwa nawachi gi luor makende ni twak ma kawuono en twak maber kata obedo ni pod wan gi chuny malit ahinya kuom wito jakom. Yiena mondo achaki ni achaka awacho ni owetega manowuok e studio ka Tom Nduko kod Ambrose Makaweda awinjo kaka giwuoyo kuom jakom kendo giwacho gik ma very positive. Jaduong' Tom Nduko ne watiyogo very close gi Jaramogi kapok wa join Raila Amolo Odinga, kama ne wantie gi osiepe mang'eny kabisa mabiro kwano kaka twak dhi mbele. To gi sani yie mondo awachi ni wago erokamano ni President ma Kenya migosi William Ruto kuom ik manyo omiyo Raila Amolo Odinga gi luor makende mane ochako chiwo osimbo maduong' mimiyo mana jotelo moserito piny. Kano otime gi chunye te, iwinjo kowacho no otime posthumously. Posthumously nyiso ni otime gi chunye maiye, kendo otime kok ochune, kendo otime gi luor te mondo odhi e Guinness Book of Records ni Raila Amolo Odinga ne en jatelo ma kata kane ok obedo president to nokedo ne oganda mar jo Kenya gi piny mangima e yo mar demokrasia. Koro an kaka Muga Kamata e lo jo Homa Bay duto maonge ka, ang'e ni ginena, adwa nawachi ni luor mane president omiyo jakom nomiye gi chunye duto te.